Nyakwara Mugiajong anno kanyo ka en dakika 24 toka sadeka mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugiajong okinyi makawuono pod wagoyo mbaka kotudore kod midhiero mar oula. Kata kamano nyaka sani wang'eni nitiere jomo pogore opogore ma oula oseyuero e counties mopogore opogore kaluwore kod kwan mawuok e serikal ji moheo 235 pio oula oseyuero kendo dong' maonge kar jot e kuonde dak mopogore opogore kata e counties mopogore opogore ka thothgi gin joma mine kaachiel kod nyithindo to joma chuo bende sani koro onge kar jot. Kata kamano okinyi makawuono mbaka mwadwa goyo e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono otudore kod midhiero ma joma mine nyalo bedo ni yudo ahinya to e kindegi makoro pio oula nitiere gwenge mopogore opogore oyuero ji e counties mopogore opogore wanne kuonde daka ma yuto ji ni piny kaachiel kod kuonde daka wanyalo wacho ni yuto ji bet berbere kaluwore kod koth mapek ma pod imedo chwe pacho kae ji duto e Kenya sani koro kale midhiero mopogore opogore. Kata kamano e kinde ma midhiero gi nitiere joma mine nyalo ritore e yo machalo nade mar mondo mi ngima margi odhi mbele e yo makare. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugiajong abedo jahawi antiere kod nyidendi adek e studio marwa achiel kachiel e county ma Nairobi kae wadwa goyo mbaka kaka joma mine mar mondo mi wanene ni joma mine manyalo bedo ni nitiere kuonde jot mopogore opogore obed skunde obed kuonde ma ruodhi apise mag ruodhi kata chiefs camp obed kanise kuonde mag jot ere kaka ginyalo ritore e yo makare kata obedo ni gintiere midhiero mar mondo mi kik gigam tuo to ka gintiere kod nyithindo bende girito nyithindgi go e yo makare. Okinyi makawuono antiere kae kod Gaudence Akinyi. Gaudence Akinyi en okil mano mar Amnesty International Kenya. Machiegni nya Gaudence ichio nade? Achio maber. Machiegni network. Erokamano kuom rwaka. Wendo mar ariyo Nyakwara Mugiajong antiere kod Hilda Ombero. Hilda Ombero en japuonj nyiri mano mar Polycom Girls. Machiegni Hilda ichio nade okinyi makawuono? Achio maber. Machiegni network. Erokamano. Wendo mar adek Nyakwara Mugiajong antiere kae kod Charlotte Mariam. Charlotte Mariam en jatatije mar Inclusive Age. Machiegni nya Charlotte ichio nade okinyi makawuono? Achio maber an kare. Erokamano kuom rwaka. Machiegni network. Nyakwara Mugiajong mana kaka iseneno antiere kae kod nyidendi adeka. Kamora mora ma intiere in bende inyalo tudri kodwa ichwalonwa paro penjo ote mora mora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kochako twaka okinyi makawuono Charlotte Mariam joma mine sani kale achiedh nade mopogore opogore ma oyuera kod oula. Kata kamano midhiero makamae nyalo chocho ngima mar joma mine e yo machalo nade? Mokwongo agone jogo te mos ma sani ang'ene gi kale weche matek midhiero ni okelo oyudo ji gi buok mang'eny kendo adwa jiwogi kendo walamo negi Nyasaye mondo Nyasaye okonygi to ken kata lamo kende wabo mako lwetgi kama wanyalo kendo wabo medo miyo gi jingo koro chunygi kik tho. To gini kako biro ni okelo midhiero mang'eny kendo gi buok maduong' kabisa to kata kineno joma mine gi nyithindo nitie moko kata mapod dhodho nyithindo kaka nisewacho no nitie moko ma maybe tiyo kata gi yedhe nitie moko ma nitie gi tuoche moko ma nyaka gi survive gi yedhe koro giwinjo matek ok en gima yot ahinya to en gima oyudo sani e piny mangima nitie joma ng'eny makale shida mineno kata wakale Kenya ni koro en wach malit ahinya lakini oseyudowa koro nyaka wane ane koro kaka wanyalo mako lwetwa kaka jo Kenya kaka onagi kaka joma mine mondo wakonyre nikech kuma osechopeni ok en wach makoro ni wawacho ni wawene sirikal sani nyaka igwel wadu nyaka ing'ini wadu ochio nade nyaka ing'ini wadu odak nade nyaka ing'ini wadu be nigi chiemo sani koro ochopo kamoro manyaka wamakre kamoro achiel ma wabed gimoro achiel wakonyre nikech gini kaka nene ni obiro moingo kata kaka ne korona obiro inyalo paro kata ndalo korona kifu wadu folo matin ni idhi imanyo bag ni kinyalo yudo kata panadol moro tikonyego koro onego ni sani wachomo mana kanyo wamakre kamoro achiel wabed gimoro achiel mondo wane ane kaka wanyalo wuotho kaka
joma mine gi kaka jo Kenya. Erokamano. Hilda Korkakori, in kaka japuonja nyiri, wang'eni nyithindo ma nyiri matindo, thothgi sani nitiere kuonde jot mopogore opogore kata camps mopogore opogore ma sirikal oketo tenge ne jogo mapiyo ula oyuero e miergi, sani gidong' maonge mier. Joma nyiri mantiere kanyo, ere kaka wanyalo wacho ni ngimagi sani koro orochore kalore ni gintiere camps kacha, to kacha cha be onge kata privacy mora mora. King'iyo ji odak kata e klas moro achiel to gidak joma ng'eny ahinya, matiende ni chal margi bende ok ni kare. Erokamano Joyce. An kaka nyako ma puonjo nyithindo manyiri, awuok Kibera. To Kibera ing'e kaka udi chal. Kaka sani koth ng'eny, koth obiro, oula yuero ji. Neno ka koro ji owuok e utegi, obiro dak e skul. E skul ka yudo ka onge privacy. Kaka nyathi ma nyako nyalo change sanitary towels mare onge. Seche moko yudo no onge kata sanitary towels. Oulo yuero pi, oyuero utegi, odhi gi gik gite mane gidak go. Koro ineno ka mano en shida ma gionge gi privacy kaka ginyalo change sanitary towels, kaka ineno kaka nyithindo manyiri onego bed ni gin gi privacy ma margi. To another challenge moro kendo en ma displacement. Ineno ka koro sani gi miss delni gi, utegi mane gidake, okelgi kama it's a new place ma ok negi amini ni chieng' moro achiel gibro bet gibro dak kata gi strangers kama gintiere no. Yes. Kendo moko yudo ka kor mon, ineno ka mon be koro kar tijegi piyo yuero, okelgi gidak kanyo, gionge tije, koro ineno ka koro gibet kanyo, onge kaka ginyalo chiemo, koro ineno ka onego girito mana ni chuo ema miyo gi chiemo. Seche moko ka kuondegi marofu kuma gitiye, ineno ka mama mboga kuma gitiye, ineno ka piyo yuero. Kiwuotho e Kibera kanyo, ineno ka odhi gi kibanda, odhi gi dukni gi, koro ineno ka tich bende onge, koro ineno kata ka sexual violence bende koro medre, nikech ineno ka nyathi ma nyako onge gi privacy. Koro for example ka gidake ot achiel, e skul achiel, kuma nitiere chuo, kuma nitiere mon, ibo yudo ka sexual harassment bende oidho malo. Iwacho kanyo makarenya, bende wabubedo kuwa penjore ni e kindegi makoro nitiere midhiero mag oula. Bende onyalo nyayo wechegi mag kata gender based violence kachiel kod sexual harassment. Kata kamano wabubire mane kinde mwadhi mbele kod twaka. Gaudence Korkakori kaka okil mano mar Amnesty International Kenya. Wang'eni joma mine kachiel kod joma nyiri sani kale midhiero mopogore opogore. Kata kamano bende nitiere, wanyalo wacho ni nitiere kaka midhiero ni oinyo joma nyiri ahinya kata joma mine ahinya moloyo joma chuo, kose giduto chala. Mokwongo Joyce, iyudo ni masirani omako wa sama dakteche benti ogomo. Koro king'iyo kamine, ing'eni ng'at madhako Ed Katong, weche machande ng'eny. Wanya yudo, for example, dhako mayach, sani onego bedo hospital ni konyo. Koro ntiere oula ntiere kae, to dakteche be ogomo. Koro ineno kamago ntiere weche mang'eny kanyo kubiro ka afya mathago mondewa kodhi e gweng'. To kendo king'iyo, ok en wacho oula kende. Ntiere wacho oula, to sirkal nyiso wanang'o ni daruru mondo udhi kuonde mani malo matin. Koro ipenjri ni ng'ato dhi nade. Ting'e ni ng'at madhako en ng'ama wuotho gi nyithinde. Koro mana kaka wawacho wach displacement, odhi kanye. To en wach malit sana kinya neno ka sirkal osebet ka muko udi madhari. To ng'eny jok mayuak gin mana mon. Ni okumiyo wa notice, to kata kumiyo wa notice, sani koth chue, udwa ni wadhi kanye. Koro wanya wacho ni gini chando ji te, lakini nikech mon, gin kaka tong, ngima gi yot kabisa. Koro gi hinyore moloyo. To kiwacho ni mine hinyore ahinya, wanyalo wacho ni midhiero ni mar oula, ponono chocho nade, weche go bed kata mag paro, kata mental health, kachiel kod reproductive kod maternal health mar joma mine. Oroche yo machalo nade manyalo miyo kata ka oulo serumo, to ng'ato ngimane mapile ka pile ok nyal doke kare, kaka yande nitiere kapok midhiero mar oula ni nitiere, kacha kodi kendo Gaudence. Koro kata ka waweyo wach chike, wach sheria, ntie gik moko miluongo ni structures ka wang'iyo communities wa. Koro mamano kaka osebet e gweng', ntie osiepege moseng'iyo go. Ntie chama moro mosore kacha ene chama moro kanyo,
oromo gi jowetene wawach ni kata nyadichiel kata diriyo e week. Oula ni kobiro oketho gik moko te. Oketho skul, oketho osiptal, oketho chiro. Koro wanya wacho ni structure, social structure mantiere no owuok. Mangato dwa chako kendo nono kumodhiye kata koduogo kumokethore no dong nyaka chak gedi. Koro mago gik mokethore kabisa, support ma inyami mon onge kore ka wachako. Emomiyo wawacho ni koro ka kony biro to nyaka wangi ni mon iketo mbele nikech ginyre moloyo. Charlotte ko wachni e kinde mag kony biro mana katiyo gi gimo mag Gaudens wacho ni onego beni keto joma mon mbele. E kinde ma ichiwo kony ahinya ne jogo ma piolo ywero e gwenge mopogore opogore, waseneno kipogo chiemo, ipogo ngedi, ipogo gik mopogore opogore. Bende nitiere gigo monego beni imiyo joma mine mopogore kata kod gigo mimiyo joma yawuoyi kata kod joma dichu mar mondo mi e kinde ma joma mine bende midhiero makama omaka kata kinde ma nitiere midhiero makama to joma mine kata bedo ni wacho ga ni wan joma ng'aw to wadhi mbele kod ngimbawa e yo makare. Kamano nitie kony ma onego beni miyo joma mine mana kaka nyaminwa wacho kae, kendo wagone bero kamano migao ma oken mag piny owacho gi tich kaluwore gi tich maber ma gisebedo ka gitimo. To ineno kata sani kaka sirikal kao ji to tero gi e skunde mondo gibed ka gidage. Mano be okoromo. Sani ingeni koro nitie joma kale weche ma tek. Koro bende ber ka wanyalo keto mine gi piny ma waloso kodgi, wajingo gi, wamiyo gi jingo, wangiso gi ni mae bende bokalo. Nikech adier mar Nyasaye kata king'iyo kaka gigi te timore, onge sirikal mora mora kata onge dhano mora mora manobet mang'e ni oula machalo kama inyalo wuok, midhiero machalo kama inyalo wuok. Mae gimopoyowa. Nikech onge be kaka nyala bet kamoro ting'eni ka oula bobiro ma muk oda ma kaw gimoro amora madong nono kamano. Koro en gima oseyudowa. To ka kony biro wang'iyane kata gik ma mine tiyogo gi. To sana kanyo kar yedhe ka nyaka osiptene nyaka sirikal prioritize e weche healthcare mag mine, healthcare mag nyithindo kata weche education. Sani ang'eni mine gi nyithindo be dhie gik matek. Nitie joma ne bede penj igani. To wachore ni jogi be emano ochako gi 2020 gi corona kuchacha. Koro ineno ka sani maybe kata nyithindo gi mine parore mang'eny ni tango momiyo kochopo sechewa monego beni koro wabet piny wadhi mbele to gik makama e timore. Koro onego walos kodgi, watim a lot of guidance and counseling kuom mine gi, onego wakonygi gi gik moko matindo ma gidwaro, kata chiemo be wamed miyogi, ongede go be pod dwarre adwara, lakini mogik mang'eny maduong' kabisa to shelter kuma ginyalo podhe kata ka kodhni pod dhi mbele kamae. Koro mane gima nyalo wacho ni dwarore mang'eny ahinya, yedhe, guidance and counseling gi shelter gi chiemo. Kamano. Kata kamano in bende Hilda iwacho kanyo ni e kinde gi ma nitiere jogo ma ojot kuonde mopogore opogore ni wanyalo neno medruok e gigo ma iluongo kanyo kod dho ngere ni gender based violence kata sexual based violence. Kwang'iyo gigi gin gigo matimore e udi. Kata kamano sani koro wanyalo wacho ni ji onge udi, ji nitiere kuonde ma gijote, to kuonde ma gijot kamano gin joma ng'eny modak kumoro achiel. Ang'o manyalo kelo weche makamage, obed gender based violence kata sexual based violence manyalo yudo joma mine kachiel kod kata nyithindo manyiri matindo e kuonde ma gijote gi sani? Kaka sani Joyce, ineno kaka jodak kamoro achiel onge privacy kaka nase wacho cha. Koro ineno ka seche moko nyako dwaro rwakre kata dwa dhi luokre, seche mo dwa dhi luokre no ikia ni kara ng'at mane modak ok magidak go ni kara ng'iega. Koro seche moko in sexual harassment nitie gimiluongo ni stalking. So stalking en gimoro mineno ka ng'ato wuoi ong'iya ofollow yi, ikia gimo like ofollow yi, odwa ng'e ni idhi kanye tidhi timang'. Koro for example seche ma nyako ni dwa dhi luokre, kaka na wacho ni onge privacy, seche moko baf nitie tie toke kamae. Koro mano dhi kelo nikech ng'ano boluwe to nene ka odhi luokre, koro ng'ano bro dhi to make, seche moko nyalo kata repe. Mano achiel kuom. Machielo ma nyalo juko joma mine kata joma nyiri. Machielo kaka iwacho ni commenting is also part of sexual harassment. Koro ineno ka seche moko nyako kaka anyalo nyiso Charlotte ni ojaber to kara onyalo kawe in a negative way, ineno. Koro kapo ni jodak kamoro achiel to ng'ato bro, for example wuoyi bo ng'isa ni ati you look sexy. Why are you telling me that I look sexy? I know
ineno koro ineno ka seche moko nyako nyalo kawe in a negative way ni ati ang'o miyo ong'isa ni I look sexy but I know very well that I'm beautiful. That is also harassing, because why should you tell me ama why should you comment on my body? Yes, koro jiko daka mora chiel go fulani jo daka mora chiel ibono kata ka nyako seche moko mako wangi lakini onge kaka nyalo ng'iso koro in be iamua tu iwachne to seche moko nyako no boneno ni Gaudence in kaka okil mabende wuok mane migao mar Amnesty International ma kedo ne ratiro mar joma mine bende nadiera ni wechegi mag gender based violence kaachiel kod kata sexual based violence nyalo neno mang'eny ahinya to e kindegi mag oula. To ere kaka wanyalo kedo kodgi mar mondo mi kik wanengi nikech ineno ni kacha ji odak mang'eny ng'ato seche moko nitiere kata kanyo to ikieta ni nyathini nitiere kanye kaluwore ni ji ng'eny inyalo weyo kata nyathini oko kata kia gima timore bende ginyalo tuch e kindegi ma koro oula nitiere to ere kaka inyalo gengi? Mokwongo ka waparo maber Januari mon nowuok Nairobi kende ne en 10,000 kuom 10,000 mon nowuok mowuotho streets of Nairobi. Mombasa ji nowuotho, Kisumu, nen kuonde mang'eny ji ne wuotho to wachne ni inego mon. Januari kende apani noneg mon 16 to mago gin mana manowuok e news. Moko labda noko landi, moko labda noko ter ka police. Koro wacho ni seche moko kaka ntie oula ni. To kaka na wacho ni dhako en kaka tong. Vulnerability ne medore. Nikech koro onge ot, onge pi, onge chiemo. To kata ka nigo e ot, to koro to imedo goe. Nikech ineno kata community moro labda jirende made dwa konye kata ne konye kogo wiu. Jirende koro onge kila ng'ato konyore. Koro nyawacho ni vulnerabilities make mon gi nyithindo manyiri omedore sana nikech sani ka ng'ato dhi e dwe to onge pad nitiere gimoro miluongo ni nindo gi ng'ato mondo iyud pad dong sani timore dhako dwa chiemo obo yudo nade nitie jok ma ok dwara mon kabisa miluongo ni femicide no ni nega dhako nikech ok ihere. Sani kodwa kata negi kaka oula dhi matekni. Dongo lute nyando tidhi to kes ni orumo. Koro wacho ni vulnerabilities make mon omedore kabisa gi oula ni. Shaletin korka kori bendi neno ni joma mine sani koro nitiere kama ng'aw ma inyalo choch ratiro margi ahinya nyako kale wechego mag gender based violence kata sexual based violence kaluwore koda oula ma sani koro ywerogi omiyo gintiere kuonde jot mopogore opogore. Ing'eyo gige duto ma wacho sani gin gik ma dhano ema timo. Koro be wanyalo kwayo nyithiwa machuoge nikech gin nyithindwa ok joma wuok kata pinje ma oko kata polo kata kune gin jok ma wadak go. Koro onego bed ni ging'e ni sani shida ni omakowa wate gibede joma joratiro baraka dolwono ni mani puonja nyaka gibede joma joratiro mondo gin giwa kaka nyiminegi kaka minegi wabed ka wadak maber mondo weche matindo moko matimore gi ang'e ni weche ng'eny sani lakini crimes gi ng'ama commit gi dong mana nyithindwa gi koro gin be yawa Nyasaye omake chunje gi mondo sani wabeduru kanyakla kaka ne wawacho cha wamakre uru sani mondo wane kaka wanyalo konyore kamano. Iwacho ni ji oriwre ariwa mar mondo mi ji one kaka nyalo konyore e yo makare. Kata kamano e kinde manitiere ji kuonde ma gidake kuonde ma gijoti ichiwonwa ranyisi Hilda mar Kibra masani koro pi oywero ji. Ere kaka joma mine kaachiel kod joma nyiri nyalo ensure ni kuma gidake kuma gijote kanyo giketo ler makare ahinya nikech sani koro wasewinjo ni nitiere kata tuoche kaka mago mag nyaldiema kata kolera manyalo muoch nitiere tuoche mamoko mikelo kod pi mochido manyalo juko joma mine to joma mine bende ka okoritore maler ahinya to e kinde ma odhi malo kata entiere ria to nyalo gamo tuoche mago miluongo ni moko kaka UTI manyalo yudo joma mine. Ere kaka ng'ama miyo kaachiel kod ng'ama nyako kata obedo ni sani gikale matek oulo ywero gi kuonde ma gijot giketo ler mondo giritre giwegi ma ok girito kata kony kowuok kuom ng'ato kata kaka sirikal to chak gi en owuon. Joyce wan kaka Polycom girls gimwa wawacho ni jipende kama msichana unafaa kujipenda. Sani kaka ofulantie kwanza Kibera ineno ka pio kalo nyaka gichoche
ofula dhi, koro it is upon yourself to take care of yourself. Wewe ndio lazima ukue uko msafi. Sisi tunapeana wamioji sanitary towels. Kaka Polycom wangi office wamioji waloso pads wamio nyithindo manyiri. Koro kaka sani wangi mentorship session madhi mbele e office. Koro wa encourage gi ni kata sani kaka Pintech manadeni. If you have time, be office wa kapo ni shida yonge gishida ma sanitary towels kata 10 nyalo kete sanitary towels. Polycom office ochiegni gi Kibira na Kibira kanyo. Koro we encourage girls ni gibi office. Kapo ni gin gi shida moro ma gi go through kaka ineno Kibira nyithindo ntiere ng'enyiri ntie gi tuoche mag UTI. Yudo ka nyithindo moko onge kata sanitary towels. Koro wamiyo gi at least mondo gitigo ging'eni ntiere nyithindo moerogi, jok moerogi apart from the family ntie jok moerogi. Koro wan wa encourage gi ni mostly gibi office gibed mentored to kata kaka sani gidak kuonde ma gidake no gi take care of themselves. Kiwacho ni gibed mentored, gibedo mentored e yo machalo nade kata ang'o ma unyiso gi? Gibed mentored, one mentors kaka mentors ana big sister to them. Koro no kanya komo nyalo bet ni ati en gi shida moro mokal kaka sani ntiere challenges to do with sexual harassment gi ng'eny kabisa. Ineno ka nyako biro to ng'isi ni ati being sexually harassed gi ng'at machal kama. Koro wan kaka organization we take you through wang'isi gik monegi team nikech sexual harassment tiere different ikona different examples. Kaka nasi wacho stalking. Seche moko nyako I'm talking the stalking for the first time. Seche moko kata ni stalking no enango. Koro king'ise ni ati gima chal kama ka gima dichuo timi kata ka wuoyo timoni, you should speak out. Jipende kuja kwa ofisi tuongelele hiyo maneno kiki ilingi watch. That's why wawacho ni speak out for yourself and love yourself. Iwacho kanyo makara nyake naneno ka Charlotte ka chiel kod Gaudence ng'i kanyo to buonjo kalone ni chiwo paro maliwa ahinya ne joma mine ka chiel kod nyithindo manyiri ahinya nyato gi sani magi kale midhiero mang'eny ma okel kod pio ula. Gaudence in kaka okila kendo jal mantiere riwruok makedo ne ratiro mar joma mine, ratiro mar oganda kika wach joma mine kende kalone joma chuo nyalo nyiso ni wawegi oko nango. Kata kamano kiseng'iyo e kinde ma ipogo gige kony mopogore opogore, bende gik moko kaka taulo mag ria kata pads bende ipogo kose iketo ga mana ma ine e chiemo ongede kachiel koda kata chiwo ne ji tents ma ji nyalo ninde. Onego be ni kinde ma ipogo gi e yo machalo nade nikech wang'e ni achiedh nade maduong' ma joma mine bro bedo kaka lesani en koso yudo taulo mag ria e kuonde ma gintiere nikech yudore ni sani ng'ama miyo nitiere camp kacha kuma gi jote onge tich mora mora motimo, ok onyal yudo pesa mora mora. Bende magi achiel kuom gigo monego be ni chiwo mondo kik wane midhiero ma seche moko ro chuno ng'ama miyo kata nyathi manyako mondo terre gi ng'ato mondo eko yud taulo mag ria kata gige konyruok mamoko. Joyce, ing'eni ka wagomba kani kamano to mano koro wawacho ni oganda osebiro, ineno ka kanisni, makampuni kata jok manie gweng' kama wuoka to wacho ni ka in gi law moro, ka in gi pesa moro inya konyo go ji tigol kata migawo ma ok gin mek piny owacho. Koro konyno ji ema yiero ni golang'o ma labda ng'ato wach ni sanitary towels onge goluru to mano ber kendo konyo. Koro en mana wuoyo mondo wane ni package ni ka gin mek nyiri to keturu tissue, keturu sanitary towels, meduru sabun gi lewni maiye. Mano ber. Lakini wan kaka Amnesty International Kenya wawacho niya jopiny bro tiyo, migawo gi botiyo, lakini tich maduong' en mar sirkal. Nikech wang'e maber ni county budget hapa ni en about 2% oket ni en mar disaster preparedness. Kanyi wanya paro maber May dwe mar 5 higa mokalo hapa ni en bilion 1.9 okapare maber hapa ni 1.9 noketi maber ni mar disaster. King'iyo maber dwe mar 5 higa mokalo nosenyiswa maber ni El Nino biro. Koro gini sirkal manong'eyo kadwa wacho nying ng'ato lakini kunya paro September to ng'ato wuondo wani El Nino koro ok bi kik wadew. Koro king'iyo gigi Meteorological Department nosenyiso wani El Nino biro. Ma government okawo pesa oketo tengeni mai ma maro ula kata gimora mora ma botimore.
makoro kata ka oganda tiyo kata ka migao tiyo to wapenjo sirkal ni un to utimo ang'o nikech mane tiju en ritowa pile ka pile. Koro kata ka wang'iyo kaka watimo to penjo maduong' kabisa waketir sirkal. Nyaka sani Shaleta iwacho kanyo ni joma mine kale matek nitiere mago manyalo bedo kod gombo kata nitiere mago ma seche moko tiyo kod yath to kalore ni sani koro gintiere kuonde ma gijote moko kuom ginyalo yudo kata yedhe ma kamago nyalo bedo matek to nitiere kata joma mine ma nyalo bedo ni gi pek to sani koro udi gino yuer gi pi nitiere mago mantiere kod nyithindo matindo ma sani koro nitiere kod gi kuonde mag jot kata kalore kod Tarubin wasebedo kwa goyo e camps mopogore waneno ka joma mine ma kamago ginendo mana piny gi nyithindgi ma kamago sani onego bed ni joma mine chiwo arita mane ne nyithindgi obed ng'ama miyo mantiere kod nyathi manitiere buo dweche 6 mwang'e ni onego bed ni pod yen odhoth ok onego bed no chiemo to bing'e ni ka intiere situation ma kamani inyalo bedo kod kata dang'ne mar paro inyalo bedo kod kata reduction mano mar milk production matin ni nyathini ok bido chiemo makare kata kamano joma mine ma kamago ritre nade mondo ngima mare kachiel kod mar nyathi kata nyithinde moko bende odhi mbele yo makare. Erokamano Joyce. Kaka nasewacho mokwongo kachacha ni sani koro kumwachome ni it's a collective responsibility. Kapok aduoko penjo ni ing'eni sani kendo ok wanyala bet to waneno ka obidhiero machalo kamayo yudowa to wawacho ni koro warita sirikal. Nyaka watim mago moko mwanyalo timo kasto sirikal bedo timo moro manyalo timo. To kasto koro kata ka mine gini gi nyithindo matindo kamae gi nyaka be in be kaka in iwuon itimo ang'o ere kaka inyalo neno kaka jirani thagore e gweng' ting'e ni ng'ane maka ng'ane wadak gago maber to midhiero makamae oyude nyaka waherre nyaka wabed pamoja lazima tuishi vizuri hivyo pamoja tushirikiane to mine be onego be wabed gi hope nikech koro kosetimore kamano ok inyal kawo nyathini wit kata iter ne jirani mondo ng'ini lakini in be jirani kineno ka gima chalo kamano be timore to kawe akawa udak pamoja king'eni ni dak kama ber to wadu be odak kama thagore tikawe akawa tudak kanyakla tudhi mbele kamano. Iwacho kanyo makare ahinya korka kori Hilda joma mine manigi nyithindo matindo to en bende nyalo bedo ni opeka girit nyithindo gi machalo nade mondo health kata ngima mag nyithindgi kik rochre kata bedo ni sani koro gidak e ngima matek odak e environment ma yando kong'iyo godo seche moko yando ng'iyo ni kochiewe ode to nyalo yude kata chai more wang'sa to madho seche moko en gi nyithindo mamoko nyalo tedo ne gi mapiyo to sani koro otek kata yudo magi nyalo chamo pile onge. Sani abro mana wacho gima ne Michael Ligo wacho ni sani women are very vulnerable koro sani kata kaka giyud chiemo ing'eni tek gidhi depend kwanza kaka sani gidhi depende msaada mar ji koro sani ng'eni kata kaka ng'ato gima dang' otim mondo oyud chiemo no tek zaidi koro an kora anyalo mana wacho ni migao mantiere Kenya sani gi NGOs government mondo kapo ni ginyalo konyo ginyalo ng'iyo gik ma mon kale nyithindo mondo gimanyne gi kata lewni kaka sani nitiere organizations moko ma choko lewni e Kibira kucho ka jok ma nyocha pio yuero ma gitero ne gi mondo gidhi gi nyithindo mondo tigo koro sani en mana onge gima nyalo wacho malo matek but en mana ni piny tek kamora mora otek ne ng'ata koro en mana it's up to you iji believe in yourself ing'eni ma en gima ntie and itapita na tuweke Mungu mbele hakuna kitu tunaweza fanya ni Mungu tu sasa. Korka kori Gaudence joma mine gi okonyre nade ng'eni Joyce ng'ato ka ni piny to tek sana mondo inyise ni cham balanced diet mi nyathi chak koro wacho ni gik ma wanyanyiso gi kaka wanyajiwo gi riure mana gi kony ma giyudo kuom oganda kuom sirkal kuom migao moko kendo koro anya wacho ni the basic ma wang'iyo en ni nyathi ok obet matuo kendo nyathi oyudo chiemo ma koro ka wang'iyo tuoche to wanyise ni pi sani okethore kaka wacho ni pi
kane oyueyo gik moko to nyaka choche nodhi. Koro pi be nigi tuoche. Ma koro penjruok ma openjre ni pi ma nyathi modho en mane. To king'iyo chiemo opogore, kendo sani ok onya madho chak, to chamo mandas, to chamo ring'o, lakini penjo ma openjo en nang'o, chiemo mochamo no, be oyudo vitamin, be oyudo protein, be oyudo carbohydrate, mondo nyathi kik bed matuo. Iwinjo ni imiyo ji lewni gi girwako mondo koyo kik donje korgi. Koro ok nya bet kaka nentie chon mane gin gi ute gi ka, lakini ka wariwo gi kony ma giyudo ni, to en ler mondo kik gibed matuo, kendo giyuda chiemo moro ma ginya yudo go teko. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa kapok wadhi yueyo marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabo bedo kwa somo gi achiel kachiel mondo awinj ane ni to joneno magwa wacho nang'o kotudore kod thun wach mwatwake gi sani. Peter Thomas Siengo wacho ni Ramogi TV mbaka oromo. An Peter Thomas Siengo kawuok Mombasa. Joyce Oula mosebet ka timore Kenya kae osekelo achiedh nade maduong' ne mine korka kochakore kod healthcare. Odhi mbele kwa wachani Oula nyalo biro nyayo weche mag GBV nikech jok ma oulo yuero utegi othung'a kuonde maonge privacy. Ote machielo Engineer Lazaro Kanyamboka bende wacho ani jo Red Cross onego mi mandate mar record down names of real flood victims. Ma is the only trusted organization in Kenya ma okotimo ka okotim kamano to jok madhi kao donated funds meant for victims kaito gimiyo fake IDPs in offices. Odhi mbele kwa wacho ni otherwise mine sani ni kod shida sana e various IDP camps. Moko yedhegi maga kweyo kwiri maga ukimi pi oyuero odhigo e nama. Sani nyaka jochiw yedhego consider limo camps go mondo geng' tho because of defaulting. Nyiri yudo tabu kod weche gi masiri. Moko owacho kanyo ni nyalo bedo ni lepgi maiye pi odhigodo nyaka e nama. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyado wacho kanyadiera ahinya maga chiel kuom achiedh nade ma joma mine kale gi sani. To owacho kanyo wach malong'o ahinya bende en wach mane imulo kanyo. Nitiere joma mine masani koro muonyo yath kaluwore ni gin jogo modak kod kute mag ayaki to ken joma mine kende, nitiere nyaka joma chuobe to nitiere nyaka nyithindo ma bende ntiyo kod yedhe gi Charlotte. Okonygi e yo machalo nade kalune ne kinde mane pi oyuero gi to sani thothne kwaneno nwasewacho ni lakteche gomo kata kaka gidhi hospital bende nyalo bedo maonge. Onego bed ni nono joma chalo kamagi e kuonde ma gidake, camps ma gidake mondo migi yedhe mapiyo kik gibed defaulters koso tim nang'o. Charlotte. Erokamano Joyce, mana kaka iwache no. Sani koro e weche mag healthcare gi kaka lakteche ogomogi, mane koro gima bed ni sani koro sirikal onego bed ni keto kipaumbele. To kata jo matiyo gi yedhe mag ayaki kende, wantie gi jo TB, wantie gi jo asthma, wantie kata gi jo malaria. Ng'eni sani piny tek to yedhe gi bebechgi be ni malo. Koro inyalo yudo kata ka ng'ato no uso nyaroya ne moro kanyo mondo ng'iew go yath. To koro kong'iewo yath to koro pi be biro kalogo. Koro giwinjo matek ahinya. Watimane serikal otemane timo kaka ne gitimo ndalo mar corona cha. Ndalo mar corona yedhe ne biro nono, gi protective wear gi ne biro nono, kata seche moko mask be ni nyalo miu kata nono. Ang'o momiyo serikal sani ang'o mamono gi kata wuotho e mier ka mier mondo gigol kony machalo kamano. Nikech mano nabedo piny ka ema para mine makale weche madongo go. Mine kale weche matek kendo seche moko nyalo yudo kata ni ginyalo tuonore chiemo mondo gi yud kata yedhe mag nyithindgi to kata yaki kende mana kata tuoche moko maluongo go. Jo asthma dwaro yedhe pile pile, jo sukari dwaro yedhe pile pile, jo malaria dwaro yedhe, jo typhoid dwaro yedhe. Koro kae ema kama nyalo kwaye sirikal mondo odonje e yo mapiyo kabisa mondo gikony mine gi nyithindo matindo. To kata nyithindo matindo inyalo yudo ni nyithindo moko monyuol kata gi shida mopogore madwaro kony mag thieth. To serikal mondo ng'iyane kaka ginyalo tatua weche gi mapiyo mondo giduog gingia mondo lakteche odog e osiptende mondo kata joma mine kata ka ok ginyal yude kony e miere gi gidhi osiptal kuchacha mondo giyud kony. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kapok akaw pachi Hilda kaachiel kod Gaudens kotudore kod ote makamaga. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi eka waduog wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Quando lungo di gianni
Sepe no luongwa jo koko edero tino. Wano luongwa jo chenegi. Doge no luongwa jo girigi. Sepe no luongwa jo koko edero tino. Anela mama na. Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure to compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya kod mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukange gimoro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Ticha beach ka ticha beach sang'wen otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang kaponi e kitudri kodwa gi sani waduoge tielo mar ariyo e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama twako tudore kod midhiero mar oula to midhiero ma joma mine kachiel kod nyithindo matindo nyithindo manyiri nyalo bedo ni yudo ahinya to gi sani ma koro gintiere kuonde jot mopogore opogore tok pi oula daro gi kowuok e mieche mopogore opogore e kor gwenge duto mapacho kae. Mana ke wachako anyisi ni ntiere ji mago maderom 235 masani koro jote kuonde jot kate camps mopogore opogore ma sirikal oketo tenge ne jogo mapio ula odaro kowuok e miechgi. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod wela dek Charlotte Mariam jatatije mar Inclusive Age Hilda Ombero japuonja nyiri mano Polycoma
Girls kaachiel kod Gaudence Akinyi ma en okila e riwruok mano mar Amnesty International Kenya. Pod inyalo medo tudri kodwa ichwalonwa penjo paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok abobedo kasomogi achiel kachiel kwadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. Iwinjo kanyo ka janeno moro nowacho ni nego bed ni keto piny rekoda mag jogo ma ojot nikech wang'e ni piny Kenya kae adiera wantiere kod mibadhi, wanyalo wacho ni en mibadhi kata corruption. Bende ber kindiko piny nyinge mag jogo duto ma oyudo midhiero makama mondo kichwalo kony to chwal kony ne jomo nego bed ni yudo kony adiera, ok ni koro kony luar e lwet jomoko ma gin makare to gin ema giyudo kony. Kachako kod Gaudence. Kenya paro maber Joyce ni penjo ka nyiri mantiere nyiri ma obedo affected gi ka be giyudo sanitary towels. To nawacho ni gik mimiyo ji bong'ere ka ji ondikre piny. Koro wang'e ni jomong'ol gin kama, nyithindo gin kama, mon namba machal kamae. Koro kata ka chief bet piny gi sirkal kata gi migao to ging'e ni ji ni marom kamae kendo kony wapogo kamae. Kore giketo priority ni chiemo inyiewo marom kama, pi, orolite mar nyithindo, gik mopogore opogore. Pi kiwinjo ni iketo yath mar pi mondo ji omodh pi maber. Mano inyang'e mana ka ji ondikore piny. Kore ka be ing'eyo nang'o ni shida ni ogoyowa marom nade. Koro ji nyaka ndikre piny, nyaka wabed gi records no, to kendo mana kako wach mondo konywa mondo jok moko inyore kik kaw pesa moko nego gibedgo. To king'iyo weche health, wawach kata ARV, ji ondikore ga e health center. Mang'ani ong'eyo ni an akepo ka, akepo A, akepo B. Ma structures kaka ne wawacho cha, structures osekethore. Referral system oketho, referral networks. Koro ndikruok ni be bokonyo ji nikech jo health ong'eyo nang'o ng'at ma kamae jok mamwonyo yath gin kata 50 to gin e center kata gin e camp moro kae. Koro be bokonyo kaka itero yedhego. Koro ji nyaka ndikre piny. Lakini muhimu kata ka ji ndikre e wach health no nyaka wager systems wakendo. Ang'eni opoyowa lakini systems nyaka ger mondo wane kaka watero ne ji yath. Obed ARV, obed mar TB, obed mar malaria, nikech sani dong koro nini medore, iluongo nang'o, suna medore. Koro nyaka wang'e ni malaria wachunge nade kapok ochopo kuma rach. Tuoche mabiro gi weche pi sani nigi kudni, wageng'o gi nade kapok gibiro. To mago gik ma wanya timo mana maber ka ji ondikore kendo wan gi the exact numbers of jomo inyore. Hilda, in kaka japuonj nyiri, wang'e ni sani nyiri mang'eny ahinya nitiere kor gwenge kwatiyo kata kod ranyisi Kibra kamiwuoke. Sani koro wang'e ni skunde nochor nyime yepo mag skunde, wakia chieng' mibobed kiyawo skunde. Nitiere joma nyiri kachiel kod joma tindo mathoth manitiere kor udi, manitiere kor gwenge, kata kuonde dak mopogore opogore. Sani gintiere kuro, onge gimoro amora magitimo. Pio yuero kuonde ma gintiere IDP camps kata kuonde ma gijote gi sani. In kaka japuonj joma nyiri bende nitiere kaka joma nyiri makamagi. Uwuoyo kod gi mar mondo mi giyude kata activities moko ma ginyalo timo mondo kik gidonje timbe manyalo ketho chal margi mag ngima. Yes, wan gi activities mwatimo. Kaka nawacho ni wantiere gi mentorship sessions madhiga mbele ofiswa in the afternoons. Koneno ka nyithindo wang'isogi ni kiny seche makama ubiro to wapuonjre gik machal kamae. Koro nitie activities kaka wan Polycom wan gi activities mwatimo. To gik mwatimo gi activities gin mag menstrual hygiene. Kaka sani yudo ka toilets monego gitigo pi oyuero. Koro seche ma wan kod gi office gi ginyalo tiyo gi office wa mondo gikonyrego. Lakini ka gidhi to pod yudo ka pod gi challenges pod ntiere magi go through. Moko gin kaka sexual harassment or GBV. Kaka sani neno ka mon gin vulnerable gini wach ni gitegemea jo mondo ji okonygi. Sani gionge tich, onge gima gitimo. Koro e office wan nyaka gi counselor ma counsel nyithindo manyiri, ma counsel mon be. Ma kapo ni ntiere shida kaka
shida moko mag sexual harassment, shida mag rape cases, to gibiro ofiswa to wakonyogi. Wan gi activities madhi kamano. Kaka kawuono wantiere gi activity Canaan Estate makelo nyithindo manyiri te. Sani ok owe kata nyithindo manyiri, ka nyithindo machuo. At least mano dhi konyogi gibed engaged kamoro, ok bed ni kaka skundo nego yaw. Koro no ka nyithindo mind gi gin idol, gikia kuma gidhiye. But kingiso gi ni wan gi activity moro kamae. Bang timo negi mentorship, wadhi miyo gi sanitary towels, wadhi miyo gi gik maiye magitiyo kaka chuo, wamiyo boxers, nyithindo manyiri wamiyo strueche mag nyithindo manyiri. Koro at least kimiyo gi kamano ineno ka you show love. Ingiso gi ni ntiere apart from whatever is going on currently, nitie jok moero. Koro ineno ka nyathi oseyudo mentorship, kata ka oneno ko oere, kata ka nitie gima waketo gi mentorship session kamano, gidhi feel ni at least they are loved. Koro wan gi activities ma watimo as an organization. Charlotte, korka koribe ni paro ne joma mine kaachiel kod kata nyithindo manyiri mantiere kuonde jota mopogore opogore kata IDP camps mopogore opogore, bende nitiere activities ma ginyalo timo mar mondo mi oket gi busy? Nyalo bedo ni yes, sani ng'ato nitiere kod paro ni yawa mwandu gate odhi, gika duto adhi chako ngima nade, to nitiere gigo ma ginyalo timo kuonde ma gidake mondo giketre aketa busy, kik gibed gi paro mang'eny ahinya manyalo hinyo ngimagi kata tok ka gisewuok kanyo. Penjo na bro duoko kamae, Joyce, ineno ka koro kata nyithindo manyiri gi thothgi ni pod ni e school, to kata mine gi ong'e ni nyithindgi ni e school. Koro jopuonje kata lakteche kata chief gi jonyumba kumi, kila ng'ato onego ng'e joge. Ka in japuonj ting'e ni ng'ama kama ben kare, wamanyre uru. Ka in daktari ting'iyo ni ng'ama kama en ng'ata mabiro ga nena, an mathiedhe ga, en patient na, to odhi nade kuma entie. Koro ka wase keto kamano, to koro wamiyo gi continuous activities. Wang'iyo ni kawuono ok na winjo ka Joyce ogochona, to ben sawa, we adhi ang'iyane, to ere gima nyalo kete go mondo obed godo busy. Kata ka in japuonj to nyithindo kama ang'e ni oula no kalogo kata ne gibedo affected by the floods, ere activity mwanyalo miyogi. Koro wabed let us be our brothers keepers. Each chief onego ng'e ni joge e gweng' begin kare kane gibedo affected, en ang'o ma gitimo e miere gi kuma gintie kata camps kuma gintie sani. What are they doing? Mondo kik bedi koro wan wang'iyore ang'iya kuma wantie, nyaka wang'i ni jogwa gi, nikech kata ka in japuonj ting'e students gi, ka in daktari ting'e patients gi, ka in chief ting'e jogweng' ni kang'ane oula notimo kama kang'ane. To be gimoro be mana gombo wacho, Joyce, sani be nyaka kik wabed ni koro wangudi kata ni koro wantie gi cham koro wapando to kwadwa kata pogone gimoro amora ma in go, nyaka kawa matin no mondo ikony go wadu, nikech kawuono en kare to kiny nyalo duogo ni. Wawacho ga ni duk jawero. Koro nyaka sani wabed kanyakla kabisa, nyaka wang'ere. Makiyudo kata ka watni moro poko gocho ni ndalo ariyo, Maximbi gocho ne ni to ng'ane poka winji, be in kare, be in gi chiemo, be nyithindo ni kare. Koro nyaka wabed ko wabedo pamoja, mana kaka ndase wacho no. Gaudens korka kori nyaka sani wang'eni kata obedo ni midhiero makamae mako ji duto kata mako ji duto e pacho kae, kata obedo ni wanyalo wacho ni sani e twak mar wagoyo tacha ahinya ne joma mine midhiero magikale, kata kamano joma chuo onego bed ni siro joma mine e yo machalo nade gi sani, kal ni kinde mang'eny kata ka ng'ama miyo nitiere kam kata to nyathine ni tuo, nyathino ok ochiemo, ng'ama miyo emibro bed king'iyo. Onego bed ni wariwore e yo machalo nade kata kod joma chuo gi mar mondo mi wamakre lwedo e kinde gi ma koro wakale midhiero. Adwa duoke ka aparo mbaka mane wasegoyo mar GBV cha. Nikech koso chiemo, koso lewni, koso kumininde, mano gima chando jite. Lakini GBV en adieri ni nitie chuo moko migoyo e udi. Lakini adieri ni mone migoyo zaidi. Kendo nyithindo manie odno neno kaka igoyo mingi. To sani kaka wasewacho ni mon gin very vulnerable. Koro gima wanya kwayo kuom chuo en kwe. Ni kata kineno ni iloyo ng'ato gi teko, iloye gi pesa, iloye gi paro, to kwe. Ok ochuno ni goye. Nitie kaka ji nyalo loso weche.
kaka waseneno wawacho ga nitiere mediation, family mediation. Dong inya dhi ka nyumba 10 mondo ulos wach makethore no. Unya dhi ka chief, unya dhi ka pastor. Inya yudo watni moro muwuoyo go, lakini kikigo dhako sani. Tok ni sani kende, kikigo dhako. Adwa nasoma ne moko kuom ote kendo ma joneno magwa podi medo chwalonwa ote makamago nyakora Mogejwa ng'anyisi ni nyalo chwalonwa kokale namba mar 36000 kata Facebook kama wantiere live okinyi makawuono mondo winja nene to joneno magwa maneno wa achiel kachiel gin to giwacho nang'o. Ote makamago inyalo ketna gi mar mondo mi asomgi. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni wacho ula ose expose jotendwa ahinya to sirikal midhiero odhuro ahinya ne jogo mobedo displaced. Nyithindo winjo matek nikech gionge space kata place maber ma ginyalo tugoe. Ngima gi sani gineno mana ka gima gine jela. Joma nyocha timo kata orako mar duoko mopiny ok nyala. Joma nigi pressure mine mayach gi ma pod breastfeed winje matek mokalo. Penjna ni ponono nitiere nyithindo mowinjo oyud chanjo mopogore opogore, especially chanjo mar between 1 day to 1.5 years. Bende migao mar thieth rango wachno. Awinjo u ka an umoja. Mano paro malewa ahinya. Reverend Malaki Ochieng' wacho ni ka en Grogon Nakuru, wacho ni nadier ni mine kalo kama tek moloyo ji duto maula osetero. Ote machielo Levis kawuok Kisumu an gi kwayo ni wanyalo timo nang'o mondo wageng' koth mar oula. Kata kamano en mana neno ni waloso drainages wa iyo makare. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalono okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Janeno amoro kanyo penjo malewa ahinya. Kale ni nyaka sani wang'eni manena achiel kuom machiedh nade ma nyithindo manyiri ma mine ka nyithindo kale ahinya nyato nyithindo matindo. Wach mar chiwo chanjo onego bed ni chiwe e yo machalo nade gi sani nikech wang'eni sani nyalo bedo kata ni ng'ama miyo ahinya nyato jogo manitiere kuonde jot giwacho ni ero pino ywerowa ogi kata gimoro amora seche moko ng'ato ne o rescue kata no o save kowuok e ode kacha pino ywero kila kitu to onego bed ni chiwo ne nyithindo gi chanjo. Charlotte kachako kodi onego bed ni chiwo ne gi e yo machalo nade. Chanjo ahinya nyato nyithindo nitiere mago ma ibu bed kata kinyuole kuonde go mag jot to mago ma podi nitiere buo higni 2. Chenro mane monego sirikal keti mondo kik nyathi moro amora kos moko yudo chanjo. Ero kamano Joyce, wachni en wach matek ahinya kendo en wach malit. To kumochopeni akwayo mana lakteche mondo okuongo dogi osiptal mondo nikech kata chanjo gi idhi chiw gi nang'o ka onge kata lakteche osiptal. Ere kaka idhi timore? Yawa wadoge uru kata osiptal angeni tek lakini sakamochopeni koro wan be nyaka watima koro nikech wadwa konyo nyithindwa kata wadwa konyo nyiminewa kata minewa. Chanjo gi nyaka wa include chiefs gi jo nyumba 10 mana kaka na kuongo wacho cha nikech gin be maging'e jogegi e mier. Koro nyaka wales kod gi maber, nyaka wang'e ni to jomage e mier ka mier nyithinda dima ni kata cha mine adima ni cha yach masani osekonyore, mine adima nyithindgi poko timne gi chanjo nikech database go nitie. Koro ka chiefs gi village elders gi jo nyumba 10 omakore to gini dhi bedo maber. To kata kamano in kaka min nyathi ing'e ni chanjo gi gin muhimu nikech in owuon donge no tim ni chanjo momiyo sani kata polio gi nigi ok no maki gi tuoche moko manono gi. Koro emomiyo nyaka ikaw be in initiative as a person mondo ikaw nyathini idhigo kata healthcare. To yawa kata ka jo mantie private hospitals kineno ka miyo obiro nigi nyathi mondo timne chanjo kata ko onge gimoro konya nikech kamochopeni public hospitals dakteche onge to dakteche akwayo gi ng'uono wakonye nyithindo gi ok en dwaro margi. Onge ng'ama no bet piny molamo Nyasaye ni gima kama otimre oseyudowa mae shida moseyudowa to gini lit. Seche moko keta kibet piny ki iparori ni yawa to koro joma chalo kama gini kotimre gi an kotimre na ere kaka dhi winjo. Pari ni kaka ng'iewo gik moko tek, pare ni kata kaka ng'iewo lewni tek, yudo chiemo sani ngima tek saidi. To koro gima kama itimre ni otek kendo lit to chwere remo. Kech biro mbele kae kech maliyo
koro wabed uru pamoja, wakonyre uru, giminyalo konyo go wadu. Kata ka in Nairobi ka, kinyalo chopo Mathare, to chopi, ichiu kata mana siling 100 no kende, nyalo konyo ng'ato. Wakonyre uru, wabed uru ka wadak maber. To ikonyruok makamano, Hilda, nyaka sani koro nyithindo manyiri onego bed ni makore e yo machalo nade mondo kik giyud midhiero moro amora, nikech kinde mang'eny wang'e ni e kinde gi ma olor skunde nyithindo nyalo donje gino ma iluongo kanyo ni aola mar mbese, manyalo kata gino ma iluongo ni peer pressure kod dho ngere. Ere kaka ginyalo avoid peer pressure gi sani mar mondo mi kik giyud midhiero moro amora, kata bedo ni wacho ni onego bed ni umakoru konyoru, to aola mar mbese nyalo donje iye kanyo manyalo miyo ng'ato potoka kata odhi e yo moro ma ok ni kare. Okay, thank you Joyce. Bado tunapo kendo manawacho worry about Polycom. Gimwatimo. Ka wacho ni be your sister's keeper. Sani ikia gima dhi mbele, gima nyathi manyako kale. To kendo wacho ni nyithindo manyiri wacho ni speak up or speak out. Nitiere gik ma nyithindo manyiri kale but ok ginyalo wacho. But ka wa empower gi kaka Polycom girls, imiyo gi power mar loso maka gimoro amora gidhi through to giwacho. That's why wacho ni mentorship matters a lot. Kaka wangiso gini biuru office mondo walosi. A problem solve is a problem have whatever. Hapa ni winjo gima wacho. Koro kapo ni nyako dhi kalo gimoro matin to owacho gima shida gimokale kaka one big sisters. Ka obiro waloso. Ingeni kiloso gi nyako kata kiloso gi ng'ata problem no dhi bedo solved. Koro ka gibiro waloso kod gi wang'ise ni gima kama timre, waonge gi sanitary towels, waonge gik matindo gi buge wanyocha pio dhigo, we are being sexually harassed. Wan kaka minegi ama nyithindo manyiri kaka big sisters wakonyo gi in terms of mentorship. Mane gima nyalo wacho. Kapok wadhi mbele kod twak marwa, wadwa dhi achiel kachiel nyaka e od bura kama od bura odiochieng' ma kawuono opedho twak mano kotudore kod Thicho Oko, jatend migawo mar pur e apisi mano Mithika Linturi. Gi sani twak ma kamano dhi nyime, wadhi ane achiel kachiel wawinjane gima dhi mbele kuro gi sani. The exercise only in accordance with his constitution. And two, which is perhaps more important than what I've read to you, that people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. It is now democratically elected representatives who are seized of this matter. And they cannot be controlled, or the issues that are before the court, before this select committee, cannot be washed or swept under the carpet by raising trivial objections at all. It's my humble submission that you overrule my learned friend. You don't have to waste time. And in doing so, you'll be guided by the able ruling that was delivered by our Speaker on 30th April 2024, which is before you. I don't wish to waste most of your time or much of your time at all. I would prefer that we get on with the job so that we meet the timelines and we are able to proceed with the matter before you. Finally, I may point out that my learned friend, from what I can see, is trying really to buy time so that we do not finish this matter within the stipulated timelines we have been given. That's all. Thank you. Madam Chair, out of curiosity, if indeed the minister is innocent, why is he worried about the witnesses? This is a matter of national interest, as my lawyer has said. If indeed
you are innocent. Kenyans want to know. Could be someone is trying to bring witch hunt to the minister. Let us be allowed to bring each and everybody who will set him free. The jury is in the public. Bwana Minister, relax. Let Kenyans... Honorable Amboka, we are just beginning the process, and please do not rush to the conclusion, and limit yourself to the time that we have given you. And may I also advise all the other parties to adhere to the time allocated during the hearing, and also the witnesses that should note that they cannot go outside time allocated to each party. Again, it is important to note that the witnesses' submission must fit within the time allocated. If we respect that, then we'll be able to conclude on time. Now, I would want to take this time to give the ruling as per the requests that both the parties made last evening. Honorable members, given the Constitution timeline within which the committee must conclude this process, the detailed rationale behind the decision on the preliminary issues and questions will be elucidated in the committee's final report. Having said this, on the preliminary issues that the affidavit is defective, we have overruled the preliminary objection, having looked at Article 152(7) of the Constitution and Standing Orders 47(4)A, 64, and 66. Number 2, it is noteworthy that it is the exclusive authority of the Speaker of the National Assembly to determine the question of admissibility of a proposed special motion for dismissal of Cabinet Secretary, a matter that was already determined. We are now at the stage of investigation by the committee, the question of admissibility having been determined by the Speaker. Number 3, consequently, I direct that committee shall proceed to hear the matter and discharge its mandate as required under Article 152(7) of the Constitution. Number 4, as stated earlier, we shall give a detailed and reasoned ruling in our report on this matter. The question, can we admit new evidence? Honorable members, on whether the mover can call before the committee witness whose statement were not initially part of the motion as passed by the House, it is notable that Standing Order 64 primarily concerns procedural matters and does not prescribe the specific evidence to be presented before the committee. Number 2, what is important is that these investigations by this committee should and will not go outside the allegations in the special motion. Number 3, consequently, the committee shall allow any party to invite witnesses or produce new evidence, provided that the evidence strictly relates to the allegations contained in the motion. Number 4, the committee will not entertain any witness or evidence that is not relevant to or that purports to introduce new allegations outside the allegations as passed by the National Assembly. Number 5, we shall give a detailed and reasoned ruling in our report on this matter. Can the committee summon the Principal Secretary for the State Department for Agriculture and the Managing Director for KELS Chemical Limited as requested
by the sponsor of the motion. The response: Article 125 of the Constitution, Section 18 of the Parliamentary Powers and Privileges Act, Standing Order 191, and our own rules of procedures gives power to this committee to summon any person to appear before it. Having said this, Honorable Wanami Wamboka should first provide the evidence for laying basis for the request so as to demonstrate the need for the exercise by the committee to summon the Principal Secretary for the State Department for Agriculture and the Managing Director for Kells Chemical Limited. The parties are accordingly guided. On referral of matters under consideration by the Select Committee, I urge all parties to restrain themselves from referring to the substance of the proceedings of the Select Committee before the committee has concluded and made up its report to the House. As per the adjustment of time, the committee has agreed that opening statement will take 40 minutes, cross-examination and under the sponsor and the cabinet secretary, we have given 60 minutes, and the rest of the witnesses 20 minutes. Closing statement, 1 hour. The parties are, as I said, the parties are accordingly guided, and we will proceed. Much obliged, Your Honor. Thank you. Opening statements by Honorable Wamboka, and you have 40 minutes, sorry. As I said, we have allocated 40 minutes, and please be guided by the clock on the Asante sana, Madam Mwenyekiti. Of my 40 minutes, I'll give some remarks, then I'll allow my advocate to say something about the same. This is a case of gross violations of the Constitution, gross misconduct, and ministerial responsibility. National agenda of this administration of William Ruto on food security is noble. And from the onset, I must say, we support the president because agriculture is the backbone. If the country is food secure, then you have a healthy nation. It is too critical a matter for this country to be jeopardized. Madam Chair, various violations meted out against innocent Kenyans through distribution of fake fertilizer, as we will be demonstrating to this noble committee. Consumer rights have been violated, and someone must be held accountable. Ministry of Agriculture and Livestock has got a head who must take responsibility. In fact, in serious democracies, by now,
the minister should have resigned. Honorable Committee. This is one of the flagship of Honorable William Ruto. And as I said, we support the president. And that is why I'll draw your attention to the voting in the House. Honorable Chair, it was bipartisan. It was bipartisan. That is how serious this matter is. I've looked at the responses from my good friend, and indeed is my friend, Mithika Linturi. There is a Aluya saying that says, Haba Maruka, Haba Mataho, Wehali. I would wish that this should become this, so that I don't listen to what the Honorable Minister is trying to say. That, Honorable Chair, 149 members of Parliament, and indeed those who were in the House that day, will understand that there were more people. Cards were not working, and the Speaker ruled on this. 19 members, including the Honorable Nabina Bwera, my good uncle, the Honorable Michomba, they did not vote. 19 members of Parliament who supported this motion and who were in the House did not vote. It should be understood that 24 members of Parliament were out of the country, had petitioned the Clerk of the National Assembly if they can vote virtually. 24. Those numbers are growing. It is incredibly unserious. Honestly, a whole National Assembly saying something is wrong. Something is wrong. And it will be whatever happens to this case, it will be it will be not business as usual. Because that voting, it was a vote of no confidence to the minister. It has consequences. I would be keen to imagine how ambassadors will be dealing with it. Our good friends on high moral ground, the United States, the EU, of which we shall be appealing to them, that indeed the National Assembly has passed a vote of no confidence. In that alone, it speaks volumes. It speaks volumes. And I think the minister has guts even to be here today. This motion is not about me. This motion is not about the National Assembly. I had some good friends in Meru saying we are targeted. No, we have very many good Merus, including my good friend, who is at times my lawyer. He's a good Meru. He's a good Meru. It's not about Merus. Merus are good people, and I want it to be understood in this committee. It is not about Kenya Kwanza. Nyakora Mugejong mano chenro matimore achiel kachiel kowuok e od bura okinyi makawuono kama jo od bura twaka kotudore kod twak mano pedhe od bura mar thicho oko e apisi jatend migawo mar pur Mithika Linturi ma itudo kod mibadhi mano mbolea mabandia manyaka sani mineno kanyo mane loso ne ja od bura mabumala mano Jakwa Mboko ka koro wacho ni debe ni ene pinyno ma demokrasia manyaka sani koro Mithika Linturi eno wuon deno gwetao kata kamano mano okotimore twak makamano jafombo marwa Chris Owino nitiere od bura kendo luonwago achiel kachiel odiochieng' makawuono matuti biro bedo kineno e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo kwaduogo to bende wabodhi e kaunti ma Kisumu mondo wawinjane kaka jo Kisumu loso kotudore kod wach mwatwak e studio ka kik idhi mabor. Win big in Seko
seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Dial *487*3# to get this song. Ikrine nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mogik mar twaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Pod wadhi mbele kod twaka, makmana ni gisani twak makama wadwa no dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu mondo wawinjane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula. Oyawre Millicent Adhiambo, ichiew nade okinyi makawuono ka entiere Kisumu, tinyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu mondo gin bende wawinjane duon gi kotudore kod midhiero mar oula. Millicent. Okawit kada studio. Nyako Ramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kanyo ng'ikruok matin mwabedo godo kanyo. Waloso mana weche mag tudruok kod Millicent Adhiambo, kaeto wabo bedo kwadok ire achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula. Kiani Millicent ka winja gi sani ka entiere kaunti ma Kisumu, kata kamano med chwalo ote magi penjo moramora wabro bedo kwasomo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak mare. Ng'isa ni Millicent koro nyalo winja e yo makare. Oyawre Millicent, ka entiere kaunti ma Kisumu, ichiew nade to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula. Millicent. Ero kamana ahinya Joyce, wachiew maber Kisumu kaendi, kata kamano midhiero mar oula to kwako kaunti ma Kisumu, mabende kwang'iyo kata milome mane ogol nyoro kod wache lo piny owacho mane ogolo milome mar jatend piny. Wayudo ni Kisumu kaunti kende
maheo ji 40,000 oula osehinyo e kaunti ni. Omiyo adena kaw paro mopogore mag jodak ma Kisumu mondo mi gilerwa ni to gin kaka ging'iyo midhiero mar oula ni. Gineno ni ere yo maber mowinjo kedgo kode, to ere kaka oula osehinyo gi gigo mowinjo tim mondo mi wach oula ma kiny ka kiny oked godo mondo rum mochwere. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera chakna gi nyingi mondo nyisa ni in pachi chalo nade wi wach midhiero mar oula masani bende deyo ji e konde duto ma pacho kani. Kuom nyinge na giluonga ni Judith Apondi Owino. Kuom wach oula ni kanyalo wuoye, pacha anaywak ne sirikal. Nikech sirikal ong'eyo ga ni koth biro kata ka wan pok wang'eyo. Kendo gilandonwa ni mondo waikre nikech koth biro. Magin bende gitim ikruok, magi ik nyaka pesa, magi biro tiyogo sama koth inyo ji. Sama koro ji tho sani, kor ka giyawo gik moko magidwa ni mondo sole pesa, koth to nego ji, gige ji lal, kech dhi kayo ji nikech kodhni. Sani wan kaka jonyuol wan wathagore, nyisechulo fee, nyathi be koro ok dhi skul, nyathi obede dhot. Manyo be nyaka ang' iwuog imany. To en pi makata chiro kuro siweji gi, gin gipong' makata ng'ama bi nyiewo gimiuso ni, bende onge. Nyathi be kang' dhi skul ndalo modhi somo no, pesa manyise chulo cha be ok duokni. Seche ma magi te timore, anyuola ni bende otho in gi liel, ng'ata achiel. Sirikal dwani watim nang'o? Sirikal ong'i kaka konyowa nikech ei magi te osuru bende wachulo. Pile pile ijuogi makata ok iuso giri moro, to giri no eko nyaka ang' juoge. In nyaka mi sirikal en pesa ne odonji, in tithagori ywak, gige ni te odhi gi pi, anyuola ni otho. Sani nitie nyaka joma pok oyudo wedegi. Sani nitie joma wedegi ni e mchari makata gikia ni chenro go gibro timo magi yud nang'o machop kuma giike jogegi. Sirikal to ling kendo nyocha oseloso pesa. Kendo koth ne ging'e ni biro magi wacho ni koth dhi chwe, bang'e gichak giwacho ni koth ok bi. Seche ka dong ne giseiko pes koth. Ang'o ma mono gikunyo kata dams maka koth biro to pigegi odonj kanyo, pigegi owenego ji nikech gini ok buogegi. Gini ging'eyo kendo gibede gi ikruok. To gin giloso pesa to gin gichamo. Raia to tho. Sani kech nego ji giting'e ni gibiro chiemo. Chamo dhi gi pi, alot dhi gi pi, gimoro amoro dhi gi pi nyaka jamni. Ji dwa chuo lwetgi kanye. Ento ka ang'o biro to nyaka kami useno kok ijuogo tibiro riembi. Sirikal ong'i kaka konyowa, sirikal timonwa marach. Tiparo ni kaka oula dhi mbele ni endi, ngima jok madhodho sani gi mon manigi ma bende ni odinne gi kuonde ma pi onime cha, chalo nade? Donge sani to koro ginetho nikech kami nyalo yude resruok onge. Kata ka ne in e dala, to pigni odari e dala nyaka gikwaru gidawu nyaka gichuori. Nyathi matin bende in go e dhodho. Sikul mane dhi buoke bende pi opong'. Ng'ama dwa mi kony ka be onge. Podi rita an ni emanga use chiro, kor ka or kata siling 2 kata siling 1 ne jo Red Cross, eka yud kaka idhi konyi ni konyori nade. Ok tho ni emodong' irito. Klinik ok dhi mbele nikech sani nyaka dakteche be ogomo. Klinik ni to ng'ama dwa dhi konye ng'ato. To gigi te sirikal ong'eyo. Sirikal owe tugo kodwa nikech chieng' moro biro chopo wabiro timo ne sirikal marach. Haya, an gi nyinge na iluonga ni Millicent Akinyi. Wacho oula ni sana anto koro maka matek. Nikech anyaka nuka. Kanochopo Jumapil oula no biro mano odonjo nyaka dalawa makata sama chung kama wuoyo ni. Chi owadwa gi nyithinde te antiere godo dala. Nitie owadwa maluwo bang'a mar adek. Owadwa maluwo bang'a mar adek ni en pod olal, simu bendo onge go. Wakia kuma entie, en nyathi mabe bilo matin. Chakre ne pipong kano nyaka sani ok wanyal ng'eyo ni nyathi wani ni kama nade. Koro wan wakia ni wane sirikal mane. Nikech sirikande ni kapo nono ni en osuru wacho ni nyaka chul gi thuon. Ma in ma ok inyal chulo osuru no. In akia ni nyalo kauni mana action. Iwinjo. Koro wan ok wang'e ni wane sirikal mane. Koro kwayo wa maduong'. Ka sirikande ni kata dakteche ok nyal dhi e tich. Sani ni wapuonjo nyithindo mondo bed daktari. Daktari masani ni ok nyal ndiki. Dakteche ka be gi 310 ni jok mang'anyo ka, gini biro riembgi e tich. Koro sani ni nyathini makoro the kachacha somo medicine. Mondo somo medicine in gadier ni biro nyathini endi biro yudo tich. Sani Kenya masani wakia kama ber. Nikech nyaka ne nyuola marom kama. Pok na neno ni nyaka airport pi opong'o. To wang' ni pi masani ni opong'o nyaka airport. Koro ok wang'e ni to kata mana ndeke gi. Kapo nono ni konyo oko ni kelonwa kony. Ndeke gi dhi land kanyo. Ndeke dhi land kanyo. Koro sirikal mondo otim ang'o maduong' e kedogo? Wan wakia gima sirikal otim nikech sirikande ni ema pakore ni gin gi pesa. Kane gi campaign ne giwacho ni bottom up. Sani to koro akia ni en up down, en up bottom ok wang'e ni en gima nade. Nikech dhano ma piny ka ema sandore moloyo ng'ata. Iwinjo. Waol gi sirikande ni to kapo nono ni ok wan jo Kenya, golwa uru katerwa uru Uganda. Ginyinga iluongo ni Jena Tieno Bunge. Ana wuoro ahinya sirikal mar bottom up.
Gima wuoro ni bottom up onge Kenya ka. Sani sirikal ma wan go en up bottom. Ta wuoro ka japiny machandre ni ifinyo tinyono gi tielo, tiwuondruok gi ndege kibiro ka pi osetero, tikelo chiemo mar siling 200 ma kata na dhako mathagore anyalo ng'iewo. Aparo ni tie ndalo mani goga bocha e piny Kano ka. Nyando nopong' kimo manye nyando pong' manyo nyando ywayo nyaka jo mitokni. Ka koro jo mitoka pi ywayo. Daktari bende pi ywayo mar sirikal ok nyal thiedho jatuo. Ana wuon mayoro pi na tuo adhi osiptal adhi thiedhora kanye. Akwayo county government motele gi Professor Peter Anyang' Nyong'o. Akwayo MP mara Dr. Joshua Oron. Akwayo Senator mara mana tero gi kucha. Okonego beno rita sama koth osegoya piny gimoro amoro osenega to biro goyo na arambe gi siling 10,000. Please don't do that. Gima mondo tim bikonya kapoda ngima kike chibro dwaro kucha 2027. Kabro chopo 2027 jotelo gibiro biro ka ndege makoro sani sambo ji aeroni. Ang'anyo chomono gigolo machine mondo aron damcha mondo ger mondo piowe ai lango kucha kabiro nego jo Kisumu County. Ang'o motimore ma winjruok ok nyal bede county ma Kisumu gi county magine Manandi mondo losnwa ogernwa dam mondo piowe ywayo ji. Wawinjo malit kendo kwa winjo maber. Sani kata nyithindo wabet gi nyithindo kiluora makiwuok to nikech kata chonyalo mukore gi nyathi. Ago mosa inyane jo Nairobi makale masira machalo kama. To president mar Kenya nigi pesa ka kolando ni pesa ochoko kendo nyoro nyokel pesa. Pesa manyokel cho we los go gik miwacho nwa go los nwa go pi matero ji manego ji matieko ji e Kenya. Wane Kenya mane? Erokamano. Ani luonga ni George Abok. Atimo wala e dala mar Kisumu ka. Mokwongo abro timo mos makende ne jowa mantie Nairobi mapiyo osebedo ka hinyo gi jowa mantiere Kano mabende olo osebedo ka tero mar nyando. Poleni sana. Adwa wuoyo kawacho ni sirikal masani ma wantiere ni ok en sirikal maber. En sirikal ma hinyo japiny. Nikech sirikandwa ni en miyudo kanyo cha kaendi accident opong'o Kenya waka. Geche matindo ginego nthi skul, ginego dhano, accident ka norumo wadonjo kende lweny koro mar pi. Adier pi osenego jowa ka. Ng'eny ji sani onge ute omukore ji odong' maonge gi ute. Ao kamsi ni dwa ni kony ng'ato chiemo, to kako dhi konyore onge. An kwayo madak kwa sirikal mar William Ruto mondo miyo gitem matek mondo mi giger dikes ne jowa mahinyore ei Kano ka. Gigo dikes madongo mondo jowa gi okonyore. Bedo ni pogo chiemo ka ji osehinyore kumi jogi dhi chiemo gi onge. Jogi nyaka mi mana chiemo mondo imigi dikes madongo mondo ka gikonyore. Kimi chiemo kawuono kama dhi chiemo ni to kodhi yudo. Ka ok imanyo gima konyi kiny gigo kony jowa gi. Gone uru jogi dikes madongo mondo mi jowa gi okonyore obed badu solution mogik. Koru dam Soit nowacho ni niger geng'o pi ma malo. Ger gini mapiyo kaka nyalore mondo jowa gi pi owe nego. Jowa hinyore malich. Nyithindo gi nyaka dhano te hinyore oko ka. Erokamano an Jono Mumbo, ajo ala Kisumu ka. Kwayona maduong' ta kwayo sirikal ma wantie buoye. Sirikal ma wantie buoye. Ng'iyo oganda ni lope nitie mang'eny nono matimo nono. Jomoko nigi eka 50 to konyal yie ng'adne kata mana wadgi akwota. To sani to wacho ni amiu 24 hours ma ng'ato ka ng'ato dar e dho pi kama entie. Idar ni dhi kanye. Kaminyalo dhi e dar onge. Lo bende to ng'eny Kenya ka. Lope dongo e Kenya ka matamre gi nono. Ma jodonge moyako. To mondo gipog ji. Mondo ging'iya ni yawa pi daro. Onge. Sirikal manywa yudo ni sirikal marach mapok aneno. Be ok an kode gi yie. Nikech nodonje gi dind jochiende. Ji lamo dind jochiende. Momiyo sasi odonje piny. Ma piny ok nyal dhi thuru. Be ok bi konyore. Erokamano. An Peter Mbata johala ma Kisumu Bus Park. E wach mar pi makoro hinyo wasani osebedo malitwa kabisa nikech waneno ka president nowacho chien kacha ni koth nitie mana matin. Koro kane sagi to koth obiro mang'eny makoro muomo. Koro sama koth omuomo ni wawinjo ka sirikal wacho ni mondo koro wan duto wawuok kama ni piny mondo wadhi kama ni malo. Kama ni malo ni onge kata kwarwa moro man malo mwanyalo dhi e lope. Sani wacho ni wadhi kama ni malo. Kama ni malo ni en kanye. Mar ariyo
sirikal ong'eyo maber chandruok mar jopiny e wach mar pi. Ang'o mosemono gi loso aoche? Ang'o mosemono gi keto dike? Ang'o mosemono sirikal mondo gichodh nam kama pi donje? Sani ngero wuok, nger nego jowa. Kendo ji tho, udi otimo pi lilo, chiemo onge. Tae to sirikal to wacho niya, ni un koro ahiuru mondo dhi kama ni malo. Kama ni malo ne en lop ng'a. Jogo miwa lo kama ni malo midwa no dhiye. To ka president gi lo monyalo terowa, to terowa mondo pi owe hinyowa. Mogik, sirikande ni moketowa e denyo mapok odwaro nwang'. En sirikal musiko mane tumetenga, tumetenga bilioni to ok wanegi. Gigi dhi kanye? Ma dhano denyo malich machal kama. Koro winjo, wuoguru oko kaka joramogi, ugo lang ne sirikal mondo sirikal oyud kaka konyo piny. Ka ok kamano, wabiro dhi State House gi thoromoni gi kich ga pilo. To wadwaro jomodak State House te. Mana kamano Joyce, mago emoko kuom mirima miwinjo ka oganda wuoyo godo ka giwacho ni kata obedo ni nyiso oganda mondo mi odar mitas 30 mabor kod dho nam kata jogo manitie kuonde ma pi thoro monjo odhi kuonde moting'ore. Penjo achiel magichwalo ne sirikal en ni to kuonde moting'ore gi lobni en kanye, to en mar ng'a, to ka entie mondo mi omigi. Kopogore kod mano, magi weche mabende pod wamedo luwo ka kaunti ma Kisumu kaendi. Kawuono wadwa ng'iyane ni to mine mayach kaachiel kod mine madhodho, midhiero mar oula ni osekelo negi chandruok machalo nade e ngimagi. Ka ok kamano duoko ni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod midhiero mar oula pacho kaendi, mabende sani dhi miyo nyithindo mahao 600,000 ok dhi dok e skul kaluwore ni sikunde modhuro sani endi oula osemuomo kendo oseketho e yore mopogore opogore kaka choche ma bende nyithindo nyalo tiyogo e skunde bende oula oseywero. Ka ok kamano aduoko ni e studio mondo idhi nyime. Joyce, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu kanyo. Wawinjo ywak margi ahinya to kendo ageno ni sirikal biro bedo ka nono matut ywak ma jopiny nitiere godo ahinya to gisani ma oula pod ikelo midhiero e kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Med luono wach miluono odiochieng' ma kawuono kotudore kod midhiero ma mine mapek kaachiel kod mago madhodho yudo. Ang'e ni wach ma kamano wabobedo kwa yudo e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakoro Moge Jong pod antiere twak kae, kata kamano thuolo marwa emorumo. Adwa nasom ote mogik kae to bang'e abro bedo kakao paro mogik kowuok kuom welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Janeno wacho ni wan kaka nyithindo tunapitia mengi sana kwa maisha, maana tunateseka sana na hata hakuna mwenye anatusaidia huku Kadema. Mano ywak mara nyadendi mowuok Kadem. Velma kawuok Mabe wacho ni an gi penjo from kuom Hilda. Girls always have some challenges they are facing during this rainy season. How do you support them? Hilda ibo bedo kiduoko penjo makamano. Ronaldo wacho ni Ramogi morning and Ronaldo ka an alara enadiera ni mine kalo kamatek. Eric Ogola wacho ni awinjo umos kendo maler. Mine winjo matek achiel taulo magria privacy kaachiel kod medical stroke clinic issues. Mago moko kuom paro ma joneno magwa ochwalo no okinyi ma kawuono. Hilda, winjo penjo ma janeno marwa moro penji kanyo. Kinyalo mana duoko penjo no kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo. Anyalo abo wacho ni support ma wamiyogi kaka sani wan gi sessions ma nyithindo manyiri bire ma wapuonjogi, alafu to bang' mano wamiyogi sanitary towels to gi gik ma iyego. Nitiere counseling sessions ma bende dhi mbele, koro magi gik ma wamiyogi. Wachni mogik minyalo bedo godo ne nyithindo manyiri kata ne mine kindegi ma pod wantiere midhiero mar oula. Abro mana wacho ni sani piny tek, but kaka nyathi manyako, take care of yourself. Ki take care of yourself sani, meaning ni ngimani bro bet maber mbele. Koro it's up to you mondo ijipende, mondo ilos maisha ni, kik iket maisha ni niwach ofula. Kapo ni in gi shida moro amora, be Polycom Development Project or Polycom Girls, we are open and we will help you. Erokamano ahinya. Gaudence wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, thuolo marwa morumo. Kendo mana ka okil matiyo weche ratiro mek oganda. Sirkal nong'eyo higa mokalo ni oula biro. Kendo sirkal nokawo pesa mowacho ni mae mar disaster preparedness.
sirkal achiel ni koro ji ok nya wacho ni ka oula osebiro koka girwako gambut gibiro ni gimbe gibiro konyo ji en responsibility gi mondo gichak chon nikech ne ging'eyo ni gini biro koro wacho ni tich kuom sirkal ji nya konyo organizations nya golo kony lakini en mar sirkal kendo mano e kaka Amnesty International Kenya wadwa ni ji ong'e kendo ka sirkal kelo gik ma gikelo go ok en kony mano tijgi nikech gikawo taxwa erokamano ahinya Charlotte wachni mogik ka waloro twak marwa erokamano ahinya Joyce mara en mar kwayo sirkal mondo koro sani kaka waneno kaka gini osetimore ni ere kaka koro wadhi bedo prepared makata chieng' moro kendo kochako timore kendo to koro jowa ok lal lit ahinya Joyce ni ichiewo to ni nyathini olal pio okalogo ni watni moro ok yudi imanyo ok yudi lit kabisa bende nyalore ni sirkal nyalo equip ji gi safety vests gi life vests mondo kila ng'ato kata e kila family yudo kata safety vest apar life vest apar nikech afadhali kata kingiso ng'ato ni mondo dar kuma entie kodhi e higher grounds jomoko kia kata go abal to CBC ni be nyalore ni kata e skunde ma wantie go ni wagere kata uru swimming pools mondo nyithiwa be ong'e go abal mondo ji kata ka koth machalo kama obiro kendo to kaka wa move e higher grounds ni wan makare sirkal be nyalo kwayo kabisa ni bende ginyalo miye jonyuol waiver maka gini kalo to gichul ne gimiye kata jonyuol kata mana transport maketo tero nyithinde school kata school fees nikech sani nitie jopur moko mategemea mana cham gi magidhi magiuso mategemea kata chak ginyiedho giuso chak gitimango ere kaka sirkal bo konyo jogi wangiuru gini matut wabeduru piny waket paro wakanyakla wakonyre gini koro wan be nyaka waket sirkal ka wan be wabed piny wang'eane ni ere kaka wanyalo konyore kaka oganda kaka jo Kenya mane mara mogik to mogik kabisa alamo ne ji te Nyasaye mondo Nyasaye omed ritowa sani ok en sa dhi oko go abale nam sani ok en sa lupo waherre wabeduru maber mondo wajikinga wan be kata kapok sirkal obiro wan waritore nade to agonu mos ahinya jogo ma ohula oseyudo midhiero mar ohula matimore gi Nyasaye mondo mi ujingo kendo Nyasaye mondo med ritou to mae be biro kalo erokamano ahinya Hilda ntiere wach ma ili thuolo mar orumo adwa mana wacho ni sani kaka ji go through a lot jonyuol adwa mana kwayo jonyuol mondo ong'e kuma nyithindegi ntiere bende take care of your kids, know where your kids are. Erokamano ahinya Hilda Ombero, Charlotte Mariam kachiel kod in Gaudence Akinyi kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak makamae. Ageno ni joma mine kachiel kod jogo duto ma midhiero mar oula kelo negi midhiero gibiro bedo ka giyudo konyruok mapiyo kata maber mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi mapile ka pile kata obedo ni gintiere midhiero gi sani. Nyakora Muge Jong in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa nyaka gi sani ma en dakika achiel kende tok saa 5 mar onyango ma koro watieke twak marwa e chenro mar Mbako Romo. Elo Cleophas Oluoch kaachiel kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare wagonu erokamano ahinya. Uriti masani Nyakora Muge Jong ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Joyce Oduor. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu.
Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription.